Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. Safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design o change. E chenro mar rameny piny, sa achiel gi nus otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mga jogo matwak mar rameny piny. Chik by you and me, let's ride together. RT Robot Trains, time to rise and go discover our great big world. RT Robot Trains, we've all got to come together, it's all aboard. RT Robot Trains, time to rise and go beyond the great unknown. RT Robot Trains, we are invincible when we stick together. Wate wan gi moro achiel. Seli, isechopo ka? Asai, tim piyo Seli. Becky, scanning beam. Becky. Dende ni kethola madongo dongo ahinya to engine ne bende osekethore. En gima rach ahinya. Seche mane baraf no luar kuome, mano ema nomedo ketho engine ne ahinya. En olalo teko mang'eny ahinya to sani en ok onyal chiew. Nyaka riyo engine mar Victor gi mar ng'ato eka mondo an alose maber. Ne, abutimo kamano. Stella, engine ni onge teko moromo. Gima rach nyalo timore ni. Ne, Seli, donge magnetic engine na nyalo konye ahinya. Onge wach kei, chung but Victor wa. Koro ute, bura chuno mondo wuog oko piyo. Agera ni chito sichopo dala. Tagera ni sani Victor ni kare. Ang'eni onge gima rach motimore ne kei. Koro an gi kibaji mang'eny. An gadier ni ng'ata ng'ata tiyo tije. To kei be timo matek kaka be en onyalo. Ing'eni kei en jaratiro. Atake gimomiyo chunya chandre. Nyakwa bed gi kwe. In kik ibed oko kendi. Moloyo seche machal gi magi. Ma sema bado natugo sketi. Agera ni onge gima rach motimore ne kei. Luoro ahinya. To kata kamano an kare.
Launch wire. Delta board. Makama take Duke. Booster on. Maya yawa, Dak. Dak, bin kada dien. Chungwa. In den dilita hinya, ang'o motimreni? Ing'eni pi. Mane nitie iye kae. Nochako chwakre asto rumo mana dichiel. To ere kaka pi orumo ka? Teko makwar mano ya kae. Olal modhi kanye. Teko mar liet. Ero kaka ma inyalore. Maiye. Ne mai. Mano teko mang'eny ahinya. Ruso, adwa ni mondo irit dak maber. Kik idew. An abong'iye maber. Wadhi Duke. Yeah. Here. Maitang'o. En gi teko mang'eny ahinya. Samoro mae momiyo Area V onge teko mang'eny. An akia en ang'o to nyaka tim gimoro piyo. An achiegni chopo. Dawe. Alf. An ok anyal chopo. Nawinjo ka gimoro ne dwa baro denda. Sud chien. Koro in itemo timo ang'o? Sud chien. Lighting boat. Mane teko mano ma Fountain Plaza teko te. To ne wadong' e mudho. Duke. Bisetieko gi gima nitimo. Kisani mae kende ema an anyalo timo. To modongo, Hap Victor ema dhi konye koro. Aneno ni Victor lit. Koro, wan wadwa timo gini kendo. Victor, be, itano winja. Dawe, magen miki maber. Yawa, ang'o matimre? Akwaye Victor, ng'e ni sachi pok ochopo. Sulwe mari pod rieny ahinya. Victor, chungwa. Victor, dawe. Ok nyalre. Ane mamiyo gigi te otimore. To injin na be onge teko moromo. Alf, Duke.
Duke, Sally, konywa piyo piyo. Becky, witane. En ang'o motimore noche? We wach ni gimoro. Wan ohero teko mang'eny ahinya mane wuok e bungu. To kendo teko ne mano lenyo baraf te mane ni e area V. To Duke, en nomako teko no te modino. Alpha Train. Akia gimomiyo an nok nageng'e. To Victor ni nadi sani? Dawe. Duke, ok ber kitiyo tich matek. Victor, ang'o miyo in kamae osiepa? Ok in ka kamae. Kay, horiane, aparo nitie gima Duke dwa timo. Electric shock! Hey, Maia. Victor! Engine mar Victor osechako tiyo kendo. Teko mar Duke bende osechako dok kare kaka chon. Mae gima ber ahinya. Victor. Stella! Ing'eyo, in reso wate kawuono Duke. Duke, wanago ni kamano maduong' ahinya. Duke, Alf. Gimano na piny kacha en Alpha Cargo. Alpha Train? Mano gacho kolo mane gi teko mang'eny ahinya. Duke emomiyo gimoro amora ni kare sani. To ka gino timore kendo wan wabo timo ang'o? Becky! Teko manie gino ni malo ahinya. Pod nitie teko moro modong' kae. Karana bro dok eka mondo. Yawi Duke, dendi ok nyal ting'o teko go te. Duke, winjane. In ok ibi kale masira kendo ka in kendi. When I'm scared and all alone, would you stand by my side? You and me together now. It's all that I could ask for. Yesterday was dark and full of loneliness. And take my hand, and today will be much brighter. You can try if you like, you'll never keep up with Kay, the big brain and her babe, little Sally and Becky. Mr. Fix-It Alfie's a jack of all trades. There's Chatterbox Duck and the tough and mighty Victor. Push forward against the wind, run, run, run. Make my dreams become reality, run, run, run. I know at times it seems there's a long way to go, but if you take my hand, we'll make it to the end of the road. Run, la, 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 la.
gi chiemo medo chore machiegni kodi, wabiro ire mondo itang'nwa kit chiemo mihero loso, kit chiemo milonye loso, kata kit chiemo mano mosebedo kalombi kuom kinde malach. Koro watime kama, mang' moni bi gudre wiye kate. County ka county ma intiere, obed Kisumu, obed Homa Bay, obed Siaya, kata manoero ma Migori, wabiro machiegni kodi e chenro ni mar tedo gi chiemo. This is healthy. You know, rechenge nutrients mangen, but keto deep fried nutrients go be. Kichwa ke mangen nutrients dey. So that's why what you kama. Mi chiemo en bedo kanyakla kendo inywako ne lwedo ka ichame. Tudi koda Jael Lieta juma ka juma, mano kanyero tich adek, ka bende chendo ni inuoyo ngeso ka ngeso duto mana e Ramogi TV. Omit. Negi chiwo duto mane gin go, ka giparo ni negi konyo nyare mondo mi obed gi ngima maber. Sirie machiel. Baro buk. Ana bare katunu ng'egwen ka onge nyako mosomo moloya. Adiera mane opandi noketho geno mane gisebedo go. Asekawi kanyamin. Ndalo gite. Isebedo kiwuondo wagi Aminata. Behera nyalo loyo tima ndhoga maduong'ie moloyo. Kata kamano, joot nyalo yiero weyo ne ng'ato kethone. Ok nyeri. Ok ngeri. Ingeri. Osimbo manono ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Oyaure uru nyithindo, warwako kendo e chenro marwa mar rogo ma nyithindo. Ket ongeti e bathi mondo iriemb nindo nikech en seche maberie mokalo. Nyinge ne Riko Tieno kata kweru nyadenda ni Riko Jasuba, wuod jomariek. Ket ongeti e bathi mondo iriemb nindo nikech en seche maberie mokalo. Machiegni uru. Tinga malo, tinga, tera, diane dala. We are talking about melting. Melting is the change of state from solid to liquid. En seche mag nyiso mich magwa kaka poems, wende, kod nyisruok machiegni uru.
Wan nyithindo mawuok Greenview Academy to ada kelo ni wer. Sikiliza Yesu alivyosema, sikiliza Yesu alivyosema, tupendane sisi kwa sisi, tupendane sisi kwa sisi, kama vile anatupenda. Watu wengi wamemwasi Mungu, watu wengi wamemwasi Mungu, hawapendi hata zao, hawapendi hata zao, kama vile anatupenda, kama vile anatupenda. Watu wengi wamemwasi Mungu, watu wengi wamemwasi Mungu, hawapendi hata zao, hawapendi hata zao, kama vile anatupenda, kama vile anatupenda. Adie dala malo, dala gie suroda, dala mara umatinga malo, tera adia ne dala, adie dala malo, dala gie suroda, dala mara umatinga malo, tera adia ne dala, tinga malo, tinga malo. Tinga malo, tinga tera diane dala, tinga malo, tinga malo, tinga malo, tinga tera diane dala. Some days you feel like the world is on fire. Some days you feel like you're swimming and flying. Some days you wake up and you don't feel like you wanna chase what you don't see. But some days you feel like you're floating up high. So how about you try this time? Lifting up your head and saying, I'm worth more than I see. There's more inside of me. Just lift up your voice and say, nitajaribu tena kesho. Nitaamka upya na nisonge, hata wakipenda kunivunja, mambo yakizidi unga, sitashindwa kujivuta, kesho naamka upya, kesho naamka upya. In front of you are perpetual learners ready to recite a poem entitled Our School. Welcome. Anytime I wake up, I feel happy to be in this school. Ombogo Academy, the best place to be. When I came here, speaking was a problem. What should I say? Now look at me. I can speak, I can write, I can read. Thank you, teachers, for the good work. Ombogo Academy, the best place to be. Thank you. Mbele yenu ni shule ya chekechea ya Ombogo. Tunawaletea shairi juu ya baba na mama.
Karibuni. Baba na mama, nipeleke shuleni. Sitaki haya na mtoto mgongoni. Akilia kwa sauti, akilia inge, inge. Asanteni. Wana wa Goleni, tumefika na kundi letu. Darasa letu shuleni, tashituka kiingia. Sisi sote ni makini na tena tumetulia. Tumekaa makundini, mwalimu umetupangia. Kundi letu darasani, limefanya nimeng'aa. Mwalimu haingi hapo kutufunza Kiswahili. Tatizo kwetu walipo si kusoma wala ngeli. Hata swali likiwepo, kwa pamoja twajadili. Kundi letu darasani, limefanya nimeng'aa. Kwenye hili kundi letu, sisi sote tuko sawa. Wanyonge ni ndugu zetu, tofanana kama kawa. Werevu pia ni wetu, tunasoma kwa usawa. Kundi letu darasani, limefanya nimeng'aa. Kundini hatuchezi, maagizo twayafuata. Tunafanya uvumbuzi, suluhisho twatafuta. Tunaupata ujuzi, kitumia kompyuta. Kundi letu darasani, limefanya nimeng'aa. Nafasi twatunukiwa, viongozi sisi tuwe. Kazi zetu tukipewa, twasimamia wenyewe. Hakika twatambuliwa, hatungoji tufanyiwe. Kundi letu darasani, limefanya nimeng'aa. Sawa, tumeenda. Shukran. Shule yako ikuja. Yawasilisha. Usiniimbie. Daraja 2119 AA na Anthony Bundi. Jiunge nasi. Wimbo wa kusipendi, wewe ukiniimbia. Zia kusipendi, kila mara kusikia. Usingizini sipendi, wewe ukiniimbia. Mimi usiniimbie, wimbo wa kusutaki. Mama yangu akiimba, kidogo tu nilalala. Baba pia akiimba, simsumbui kulala. Acha uanze kuimba, mpaka sitalala. Mimi usiniimbie, wimbo wa kusutaki. Mbona huwa usiki? Uwache kuniimbia. Kwa nini uniambi kile unachoniimbia? Wimbo wa kuwazii, sikio ni wasumbua. Mimi usiniimbie, wimbo wa kusutaki. Mwalimu aliniambia, wimbo huo ni wambo. Alitae malaria na kusumbua ajabu. Neti aliniambia, itanikinga na mbu. Mimi usiniimbie, wimbo wa kusutaki. Shukran.
Nyinga en Titus Onyango, an gi sigana. Chon chon gi lala,
ne nitiere apuoyo gi ondiek. To apuoyo gi ondiek ne gin osiepe, osiepgi nomedo idho moidho. Magi kon apuoyo kon ondiek ni omedo ondiek osiepa, medo ni wapur. Koro ne gipuro oduma. To apuoyo kon ondiek ni omedo ondiek, koro gima wadwa timo en kama. Gimoro amora manigi wilo maga, manie buolo magi. Ondiek bende owinjore kode ni manie buolo ondiek kawo, manie oko apuoyo kawo. Odhi adhiya kamano, oduma ochiek, po oduma nochiek. Koro giwuok niya, omera, we wadhi waki, wadhi kawo odumbwa. Apuoyo nodhi okawo oduma, ondiek ka otem manyo, ok oyudi, ondiek noteng'ore gi tie oduma, ok oyudo. Koro mar ariyo, ondiek kone ni, omera apuoyo, koro ka wadhi puro mar ariyo, gimoro amora manigi wilo maga, manie bulo magi. To apuoyo ng'ado ne rieko ni, otieko omera, ing'eni in ng'ama osiepna, koro sani nyaka wapidh njugu, in koro wada pidho njugu. Koro ne gipidho njugu, ma njugu ochiek. Koro kogik sa keyo, to ondiek kadhi, gipuro njugu apuoyo. Apuoyo no kawo njugu te, mondiek nodong' nono, ondiek nodong' ka ywak. Sigana ni puonjowa ni, ka watimo gimoro gi jowetewa, nyaka wabed mariek, kendo wabed jok mong'e share gik moko kaka kanyakla. Siganda orumo gi kanyo. My name is Valentina Avila Ching from the Search Education Center, and I have an experiment about matter. First, what is matter? Matter is anything that occupies space and has mass. We have 3 states of matter. 1, solid, liquid, and gases. But today, we are going to talk about solid and liquid. So we are talking about melting. Melting is the change of states from solid to liquid. We have the materials that we are going to use. We have a matchbox, a candle, and a metal plate. The first procedure that we are going to do is light up the candle. The second step, we are going to bend up our candle so that we could see the melting part. Conclusion, we can see that solid state can change into liquid by heating. I have been your teacher for today. My name is Valentina Avila Ching. Bye. En seche ma wadwa kelonu e mako gi wich. My name is Fatuma Habdi. I have a memory verse. Philippians 4:4. It says, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Genesis 1:1. It says, in the beginning, God created heaven and earth. In front of you are P2 runners ready to present a memory verse. Welcome. Memory verse. John chapter 3 verse 16. It says, for God so loved the world that he gave his only Son, that whoever believes in him shall not die, but have everlasting life. Amen. Memory verse. Ephesians chapter 6 verse 1. It says, children, it is your Christian duty to obey your parents, for this is the right thing to do. Amen.
Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Mondo iyud ng'wono mawuoro ahinya kaka skiza tune mari, di *811 *288#. En seche maber ma wadwa temo obwongowa kendo wada fwenyo penjo mopogore opogore. Wadhi uru. An Galoni Wanyango, awuok e skul mar Kibo Special Senior School. Adwa penjo. Kenya, Burundi, Tanzania, Uganda, Djibouti. An nyinga iluongo ni Elseba Akinyi. Adwa duoko penjo. Somalia, Tanzania, and Uganda. Jina langu ni Michelle Masinde. Niko tayari kujibu maswali. Kenya, Uganda, Tanzania, Somalia, South Sudan. My name is Prudence Motuzi. I come from the AMG school. I'm going to answer this question. Kenya, Ethiopia, Somalia, Djibouti, Eritrea, and South Sudan. Nyinga en Cristiano Nyango. I school mar AMG school. Adwa duoko penjo. Djibouti, Sudan, Ethiopia, Kenya, South Sudan, Eritrea. An gi nyinga en Margaret Rovila. Asomo e AMG school. Adwa duoko penjo. Kenya, Uganda, Tanzania, South Sudan. Nyinga en Joshua Yodo. I school mar AMG. An gi duoko. Kenya, Somalia, South Sudan. Sama berie ma wadwa kelonue wende manyachon. Iluongo Yesu Ratego. Tondo mosake mwony. Yeah.
no wuok kanye. Aparo ni jatedo tedo gimoro mamit maratari. We wariwre e jikondwa mondo wane gima jatedo kawuono oselosonwa. Machiegni uru. Oyaure uru nyithindo, warwako wecheno marwa mar tedo. Nyinga ne Riko Tieno kata kweru nyadenda ni Riko Jasuba, Wojo Mariek. Chef, do inyalo kono nyithindo nyingi? Oyaure uru nyithindo, nyinga iluongo Jared Okoth Owin. Ane chef makao Gege Beach Resort. Kawuono wadwa tedo chiemo mar Alea, kendo ring'o motuo kendo mit ahinya kichame. Dong kapok wachako chef, dong wadhi logo lwet. Logo lwetwa. Nyaka kuma wachope no, daher mar penjo chef gigo ma wadhi tiyo godo e loso chiembwa ma kawuono ni chef. Wadhi tiyo gang'o. Erokamano Rick. Kae wan gi mor alenya, en mo dhiang'. Mae wan gi salad, mae chak, en chak machiewo, mae nyanya, kitungu, chumbi, kod turmeric powder. Dhi konyowa e loso chiembwa mar Alea ni. Koro kwachako, wakuongo wachwako pi maliet mwaloso go alechwa ni, mondo obed gimoro maber. Kech ng'eno otuoye e chieng'. Koro nyaka imurne pi maliet, sama pigno dhi mbele gi more, ting'ade. Kik ing'ade matindo ahinya nikech ok en ring'o ma fresh. Ritami ng'ade madongo. Ng'ade madongo kama. Alechwa ni en obede chieng' kuom ndalo adi kama? Alechwa ni okawo wige 2. Peko bed motuo maber kama. Ikawo wik moro matin kata wik achiel to konya bedo mamit. Emomiyo iluonge ni Alea ma nyaluo man chon. Ji ohere kabisa. Matiende ni makawuono ni mit, kendo ka wige 2. Makawuono ni bet opogore gi manyasani. Makawo kata juma achiel. En koro idhi weye kanyo owalore kuom dakika adi kama? En iluoke gi pi maliet. Kiseluoke to pigni nyagolo oko. Kaka pigni oseluokre maliet no. Nyagolo pigni oko kama. Nyag chako imedo ne pika. Ichwake after 1 hour. 1 hour kisechwake bobedo mayom kabisa. Yaka koro ichako chiele. Gi gik mwatiyogo gi. Magi wadhi tiyogo te? Magi wadhi tiyogo te. Okay. Kama wasechopeni, chiembwa ni osechiek, kendo wadwa ni wachiele mondo obed maber minyalo cham. Kuongo dango sufuria maler, niseloso maler, kawo salad, pimo salad matin, en chiemb nyaluo kik imore mo mang'eny. Already king'iyo kacha inene kapod en gi moye. Mano moye? Mae moye. Ok omedne mo? Ok omedne mo. Koro kiseketo tiketo ne kitungu. Migawo mar tetni ne chako migawo mar tetni? Migawo mar tetni nachake higa mar 2003. Kendo ema konya nyaka sani. Setemo kode. Noyier go koso in mane jadhiya gi e chunyi ni adwa bedo jatet. Koro bira ka in bedo jatet. Nobira e chunya. Kendo nokoyier nago kata gi janyuolna. Nahera tij tedo. Dewe kaka kitungu osebedo golden brown. Kawo nyanji miseloso maler. Keto. Seketo tina umo. Kendo nyanya chiel katore iye. Koro kiume kamano kokotore piyo? Kokotore piyo. Liet chakoro to nyanya no piyo. Setore? Nane kobiro ka gimotore. Kawo turmeric powder. No yudre e supermarket, kidwa dhi nyiewe. Yudre e supermarket. Powder no opuno wani nyaka ikete? Nyaka ikete, ema koro dhi golo kado, yo moro makare.
Oro ng'en mor nyaluo be koro ber kochiek e iye chuth. Iketo chuth. Iketo chuth. Omiyo ang'isi seche kan kik iket mo mang'eny mor salad cha. Kocha be aneno ka nigi mo. Kocha be nigi mo. Kocha aneno kimede mo. Kamano. Koro be chal mana ka gimo golo harufu moro mamit. Kogolo harufu moro mamit kama nyaluo. Nyajini oserudre kama orudre ni. Inyakawo alichi miseloso maber. Soup neni tiolo kama. Mano mo mochwake. Kaki boile koro moeno ne wuok. Moeno wuok. Senini kama tinyakawo chagi ni tiolo. Kiwango mipimo kunyalo glass na. Nyalo glass lo kaka chiemo in go. Nyalo ume. Bang' dakika 15 koro be oikore aika. Chumbi be iseketo? Chumbi aseketo. Bang' dakika 15 to oikore aika. Nyalo chame gi kuon. Gi kuon ma brown nya chame go ma white. Kawuono wan wadhi chame gi kuon mane? Kawuono wadhi chame gi ma brown. Ma brown wadhi chame go. Emo donjo. Emo mete go kendo moketie muogo. Koro chiembwa osechiek. Dwa nami thuolo Mr. Eric. Mondo bila na iwinja ne kako taste. Chiembwa ni mit chef. Ko imbe nyalo bila ne.